Madison ni? Erokamano. Madison Group en kambi ma ok tin ahinya e pinywa ka. Madison nochakore in the year 1988. Ochakore ka kambi maniluongo ni Crusader Life PLC. Kane Odiero mane wuon kambi dwa dok pacho kano retire mana kaka niwacho cha, to omanyo jo Kenya mane nyalo kawo telo mar kambini, to eka ne koro kawe obedo incorporated, then olok nyinge to Madison Insurance Company Kenya Limited. Kochopo higa ma 2018, to telo mar kambi nonwang'o ka mixing gimiluongo ni life insurance kod general insurance. Life insurance en madeal gi ngima mar dhano, general insurance madeal gi gik moko duto makoro onge ngima. Maonge ngima, e, kaka mesa, simu, gi gik moko aina go. Mitoka, mitoka, pikipiki. Pikipiki, piko go, mago gin general. To koro kibiro e life, e kuma iyudo ka ngima mar dhano is taken care of. Koro kambi ne obedo separated into Madison Life kod Madison General. Kochopo 2014, to Madison Investment ma madeal gi weche mag kano pesa, keto mwandu, keto mwandu mondo okonyi e yore ma ka gi kacha, bende nobedo incorporated. Koro under Madison Group wan gi kembe adek go: Madison Life, Madison General kod Madison Investments. Erokamano ahinya.